Kama mara maintie jahera malolo TV en kine makare maindi ni cheno mar Ratil mikelo ne kine kakine kod Anje Fulumbaka wantiere kod wendo studio kaindi mabene daktari odo rango weche go mag siasa masudo kadhi nyime kone kod kocha kaachiel kod weche mag somo arwaki daktari. Erokamano Jeff kenda mor mar bet kaka mosoga ndamondi wachni gi nyingi moso ujo kanyanam kenda mor mar bet kod odhiambo makawuono nyinga kaka kawaida en Edio Dari ane balariany mar Jomo Kenyatta University mor mar bet kod kendo kawuono. Erokamano nyam mwalimu kendo arwaki studio kaka japuonj mabende nitiere balariany mar Jomo Kenyatta kendo in be in daktari wach nitiere kaindi makoro buge mane sirikal chiwo ne sikunde mag sekondar ne wawuok kodi chiento ne wacho ni ne odwa keti araka ne nitiere ne odwa time mapiyo piyo ahinya buge ne owuok kaindi ne nitiere kod chochni ne ok olos gi maber ang'o manyalo bet ni otimore to maendi nyiso nang'o ne nyithindo mabende nie klas masomo mana kaka nanyisi mokwongo Jeff ni idea manobiro ne en idea maber kabisa to gima ne wan go wasiwasi mane wan go matin ne en idea ni nokele mapiyo kabisa kendo ne en gima chal ma ng'ato ringo mondo tund kamoro ma wan wakia kuma ng'ani ne dwa tundi to mana kaka nanyisi ni gini noter piyo piyo kendo sani koro waneno problems mosewuok nyaka e books gi omiyo nyaka wachak wadoga chien kendo en ni meli osewuok ok wanya chungo meli kor nam but nyaka wachak wayawa badwa nikech koro kendo wan gi minister manyien ma koro en Amina Mohamed mondo koro wang'i ane where we went wrong ere kama wanya salvage go gini piyo piyo mondo nikech kichako neno problems owuok gi to giwuok very very early manyisi magi magini dhi bet in the next 2 years nikech number 1 pok watiego jopuonj wawacho ni gidhi time during holiday season pok watiego jopuonj kata na management mag skunde pok otieg maber management ok en mana head teacher gi jopuonj nitie school boards ma bende pok oket into speed gi gik madhi mbele koro magi gik manyaka wang'iyane kendo maber mondo wane ni kata ka system dhi mbele to dhi mbele ka watemo correct gik mawuok to kiseneno dalili ma waseneno problems osechako wuok nyaka ka buge ma train nyithindo mano nyisi ni nitie gimoro ma ok long'o mbele kae to nyaka wabedi kendo mondo wang'iyane ni ang'o marach to kendo wanya konye nade sani kapok wadhi mbele to koro daktari kaka ng'ama bende samoro lonye weche mag puonjo buge gi kinotie kod omenda ma bende ok thine kata milion 7 kama ini noter gi skunde to yudi nitiere errors maendi inyalo lose nade obedo rectified nade buge ga michaki gole duoko koso itimo nade at the end of the day gimoro karach to rach ka en book migolo to nyaka gole maduoke to kaka omenda be nosetiyo nyaka wang'iyane ni to problem nowuok ka emomiyo pinje molony winjo ni ng'ato take personal responsibility to magi gik mapok wanene pinyni onge joma timo joma take personal responsibilities tidhi yudo ni ji timo gik moko kaka gidwaro anya chiwo kawuono nadwa ni utim ma tidhi time nikech ok osucceed sawa ok osucceed onge personal responsibility nyaka wang'iyane ni to komenda manotigo gi where is the ang'o manobet marach nikech we are eventually ok wanyal allow books gi to be school nyaka waduok nyaka ginon gigi malong'o mondo okel gima correct gima right pesa osetigo but somebody must take responsibility for this ng'ato nyaka ting'o sigo ng'ato nyaka ting'o sigo to be paro ni maendi nyalo timo sani mondo timre mano is for the people but ang'eni ok obi timo onge resu nikech onge ji mosekawo responsibility koro people will run away with it but magi must be lessons jopiny nyaka chak penjo nyaka chak penjo maswali luongo ni citizen engagement nyaka jopiny chak penjo ni to gini nodhi kanye ere kama rach mae gima ok nyiswa to mae gima omiyo idhi yudo ka ji timo gik kaka gidwaro to dhi gadiya iwacho kanyo ero ni jopuonje bende pok oyudo tiegruok makare e chenro machalo kamae ma dwaro thuolo ma romo nade ing'eni hie pani wasewacho wach education ni nyaka wang'iyane ni to aim wane en ang'o mano wadwa ni kamane mano wadwa ni watundi to ang'o mo jopuonjo nego yuda piecemeal nikech ing'eni sani kane ber to gini kane chakore to nwayudo like a whole year mane the engagement ne nyabet wachako train jopuonje such that kwachako employ roll out this program to bedo enrolled even after 1 year ka already these people are already having the basics ma onego ging'e to sani kaka gini osechakore ni
Koro ena ni nyaka koro wangi ane ni do we now have fresh refresher courses every 3 months koso ang'o ma dhi timore. Yeah. To eventually mana kaka nwase chake marach. Gini nonego wachaki training these people nonego bed nokaw at least 1 year. Magi ng'e gima onego gitim ka nyithindo donjo ka gichako roll out the program to gi roll out the program ka nyithindo koro giseng'e ni nyithindo magi gik mwadwa ni wa achieve to nyithindo wanyachako train e direction Tiparo nade kaluwore kod chenro go eko mag lokruok matindo tindo kata reforms bende ne chal ka gima ichako ne e migawo mar somo. Sani iri wang'eyo ni jatend migawo mar somo koro ne oloki, sani odok ne Amina Mohamed. Iparo ni the pace nyalo dok chien koso pod gik moko dhi nyime kaka ne gin chon? Ing'eni hie gima yudo kaka nigi an go gi shida Kenya kae ni jikao institutions kaka dhano. Yeah? Inya paro ndalo mane transport ni nitie under John Michuki. Yes. Ni winjo ni nyaka the laws wa Michuki laws or Michuki rules. Yeah? Kata sani penj ni lumo ni Matiang'i exams. Yes. Yeah? Matiang'i koro jipoko embrace wach mar ni office en institution. To institution nitie joma tiye institution. To reforms are not individual initiative. It's a collective. Yeah, it's a collective responsibility. It's a collective initiative and same to a collective responsibility. Koro the fact ni CS Matiang'i obedo transferred to another docket does not mean ni jok manotiyo go ka. The system must continue. It's like a conveyor belt. Koro and the reform agenda, maybe Amina Mohamed may want to take a different direction, but at the end of the day we must be guided by the reforms, the main objective Yes. Koro I still trust the new person osebete foreign affairs kendo notiyo maber kaka nonyalo. I believe ni en gi experience enough onya support go these reforms kendo onya continue the speed mar reforms. I also believe ni kako sebeta diplomat. I believe ni she's going to approach this thing in a different way as opposed to her predecessor. Yeah. In a different way. So ni ineno ka onego beni ochako ranga ne nakilo o kaka ne Matiang'i kete chal. Ing'eni jatelo maber nyaka kuong ing'iya ne strengths gi weaknesses ma ng'at mano bet kanyo mbele. Yes. Yeah, koro konya bet mong'iya ne kuonde mane weaknesses nitie. Ing'eni during ndalo Matiang'i jonat bende ne ko onya approach the national the unions the other stakeholders. So where was the weakness and where was the strength? Koro mondo continue gi strength to build on the weaknesses. Koro my advantage man. Nikech reform agenda osechakore. Kendo en obiro ka process no osechakore to en gi jok ma bende nyocha tiyo to ensure ni gini dhi maber. Koro nyako ng'iya ne kuonde ma weaknesses ni nitie, kuonde ma ne stakeholders goe koko ka. Koro ng'iya ne to kuonde ma koko gine nitie wanya timo nade. Nikech ing'eni samoro success en idhi yudo ni samoro failures bet as a result of personality. Yeah, idhi yudo ni the idea is good but personality, the approach is completely Erokamano nyamwalimu. Nyisane to nyathi school wachni riyo we kany. Nawinjo ka ministry mar somo nyiso jonyuol gi jopuonje ni kik gibed kod buok kaluwore kod buge manowuok. Kiparo ni ng'ama nyathi school ni sani en kanyo e wachni. En ochung' kama nade? Ing'eni nyathi school mwaluongo ni gi kizungu en focus person. En ng'ama nyaka wang'iki. Yeah? To of course gini kaka bedo rolled out ng'eni kochako kaka gi classes machien onego concentrate sani ni ere kaka wa salvage especially jok mantie higher levels towards completion which kaima concern nitie in. But at least whether you don't need a lot, especially the system ochakore piny koni. Koro piny koni they still hope. Gibed a lot of problems. Yeah, they still hope, especially the program bedo rolled out from the junior coming up. Koro there's still room. Pod nyawuoyo, pod wanyang'iyo kuma weaknesses nitie malose maber manyithindo gi mbele. Our concern en koro jok mantie malo mabende nyaka wang'iya ne how we are basically going to handle them. Nawacho ni pod nitiere geno pod nitie geno kendo gima ber en ni kane
jopiny ji odhi oyie ni nitie problem. Yes. Ya ing'e ni mano is the Ka first ji oyie step. ni wan gi problem. Yes. Yes. So mano ne gima ji oseyie ni waseyudo shida kae, to shida gi koro the next thing en mondo koro wa move to address these problems. The most important thing en ni nitie yieruok ni nitie wan gi problems. Erokamano. Wabiro kawo yo matin na daktari kaeto wabiro duogo achiel kachiel e thuolo mar ariyo chieng' machalo kama endi. Ka bende kwaduogo e thuolo mar ariyo to wabiro rango weche mag siasa kaachiel kod weche mag dongruok. Kamoro moro mantie jara Malulu TV achaka rwaki kendo wantiere e thuolo mar ariyo kabende wantiere kod daktari Ediodari warango weche go mag somo kaachiel kod weche mag dongruok e weche go eko mag siasa. Achaka rwaki studio daktari. Erokamano. Nyalo moso gamba. Erokamano amosu kendo jokanyanam ya kendo wadhi mbele gi twak. Erokamano nya daktari. Daktari koro wadonje weche go eko mag siasa. Gikone to kaka nosebiro kawo paro kata wacho ni oganda ariyo mano ero Migosi Kenyatta kod Migosi Odinga onego beni romo mondo giket piny mar Kenya kamoro achiel. Maendi ne otimore. Osegolo paro mopogore opogore koni kod kocha, jomoko yie jomoko okwedo. In kaka Dr. Ediodari nyalo wacho. Kakora iwacho maber ni nitie jomoyie, nitie joma bende okwedo. To nitie jomokwedo. Yeah. Ting'eni magi both sides gin kuonde ma gin gik mabeyo. Yeah. Mokwongo dialogue or twak Yes. mar jotelo ariyo en gima orwaki. To nyaka wang'e maber ni twak mar jogi bende ok en twak aoyayi. Yeah. Ok en kaka an gi Jeff waromo wago mbaka. Yes. En twak mo involve jo Kenya million 40 plus. Yeah. To moloyo en twak mo donje ngima ja Kenya yeah. Koro mokwongo twak kaka na wuon narwako twak an be. Yeah. To gima nyaka bende wawach ni to twak ni okawo dimension mare. Yeah. Yeah, nikech kata jok makwede gi bende nyaka wa accept gik ma giwacho nikech adieri I think we were not somehow prepared. Yeah. Ne wakia ni twak ni ing'eni kaka koro 2007 2008 there were certain things maneji ng'iyo ni magi gik ma jogi meet to discuss. To twak manyo wantie go ni neno ka bang ker Uhuru Kenyatta gi Raila Amolo Odinga romo. To nyaka joma nie NASA moko nyo bende nyo wacho ni gin ne gikia gima dhi mbele. Omiyo pod anya wacho ni en shrouded mystery moro ma en wakia hie ni twak ni ochikore nade adhi kane. To nyaka wang'i gimoro adek, ing'eni king'iyo mokwongo nyaka wayie ni Kenya osebet e state ma iye tek. Yeah. Yeah, wanyocha onyiswa maber ni already kwayo magwa pinje maoko yeah, wase exceed about 54% mar GDP sani dok e chulo loans. Tension mosebet e Kenya ni osemiyo investors not so many of them want to come. Koro nyaka koro wang'iane nikech of course to the business community. Yes. And is very very happy. But to the common man bende nyaka wang'iane ni to what were these things that we really want addressed. Kuoma it goes beyond electoral reforms. Miwacho ni electoral reforms. Electoral reforms en mar ng'at man malo cha. En mar ng'at man gi political ambition. Eventually how do we share power? How do we to me that is not a big issue. And my concern opinion will be basically the class war between the haves and the have-nots. The have-nots gi be mang'eny. The have-nots gi mang'eny. Koro twagni nyako ng'iyane the have-nots. Yeah? Nikech bang elections ma higa mokalo. Yeah. Gik moko notimore, properties nokethi, jomoko ne ngimagi odhi. To joma ngimagi nodhi gi they were the have-nots. The have-nots. To pod gin go chungu ma nyaka giywak ni usemiyo gi struggle for so long. To ne ok ang'eyo ni ne un kod geno, ne gin kod geno machalo nade. Nikech aneno ka moko kuom giwacho ni twagni eri to them it's not a solution. Giwacho ni kane ung'eyo ni twak ema ne dhi bet to the ultimate goal to ne ok onego tergi gik ma gisekale. True. Yeah. Yes, man adier to kata an kidonje chunya kabisa. Yeah. To me twak is nonsense. Election is nonsense. Gima piny ni dwaro sani en total dialogue mar jopiny.
mondo idonja ne chuny jopiny ng'ato wach gima nie chunye cha nikech Kenya ni adieri ka ji obet ka sani nitie jok ma feel ni gin passengers gin omigi lift machal gari moro ma en omiya lift ichulo tax kaka ng'at machielo to inomii lift inomii mana lift nikech nitie kuonde ma ok ibi nenorie as much as you contribute to the development of this nation nitie jok ma kamago they feel they are left out they feel they are not part of this country to kendo gine maging'eny emomiyo nichaki neno narrative manochako biro mar secession cha nidhi yudo ka kendo donjo kuom ji kendo nochako donjo kuom ji kabisa nikech nitie jok ma feel ni they are not part and parcel of this country emomiyo gima muhimu sani mar pinyni ok en twak mar jotelo ariyo en twak mar oganda nikech at the end of the day ng'ama nitie Luo Nyanza biro weni ng'ama ni Central enjoy all the benefits to kidhi kendo Central no tidhi yudo ni kendo nitie ng'at ma kata na kama kunye cho onge go koro mae twak manyaka wachak ng'i tasika wacho ga ni chieng' ma ng'at ma onge go cha biro realize ni nitie gimoro monya yudo ka ng'at man go cha oloko pache anyisi ni kanyo ema shida wabiro chako bedo to mae gik mwaseneno Arab Spring nochakore kamae jok ma onge go when they realize the big powers the big powers wakina Mubarak they had to come down to mae oken gima aneno kabor gi Kenya nikech wasani waneno kasani nikech kata mana kaka jatelo Ker Uhuru Kenyatta nyoro mo gi Ratil Odinga jomoko neno mani magi mana the elites jomoko bende nyaro mogo to nyise ni kanyocha serikal ochako frustrate joma nigi pesa ka to koro ineno ka jotelo koro ringo romo to sama mtu wa kawaida inyono cha to onge ng'ama wacho ni waromo nikech mtu wa kawaida cha dhi malus nyaka life to mare ka ji osebiro mo wuoyo kamano to wuok to ng'acha pod odong gi uchu koro biro tundo chieng' ma ng'ama odak Mathare Valley cha biro neno ni jamudhaiga cha emogeng'o ne progress to chieng' no ema Kenya ni wabro bete mara to miyo twak beto twak nyaka bed koro mar japiny nyaka koro waginene mondo ji oyawre owach gima nie chunygi mondo wabed gi reconciliation mondo wane ni to piny ni wadwa tere direction ok en piny ma kaka koro Jeff in ka in ing'e mani maybe chieng' moro nyama bet director mar Lulwe TV but you can never have any political ambition kech kata politics ani waneno jotelo already they are grooming their own people the poor person oonge gi hope mora ni chieng' moro biro bet jatelo koro twagni riwruok ber oganda onego bed twak ma koro chako yawo piny mondo ji ochak wuoyo ma kata ka koro ji tundo 2022 to ji osewuoyo mochare ma bende modhi oluorore koro nikech asewacho gima nie chunyi wasewinjore ni kara gik ma shida wanya chako wuoth go e direction ma Paro nade bende en gima dhi keto oganda koro bedo kanyakla nikech ing'eyo chino wacha chande kane wawuok e yiero mar higa mokalo chande kane dhi e social media neno ka weche ne temo bare koni kod kocha ne ibayo weche kawuok e dhoudi ni kadhi ni dhod cha bayo kabire ni dhoudi kama nyoro ni ne atemo rango social media neno ka bet ka oganda dwani oyiere iparo ni maendi nyalo kelo oganda kanyakla emomiyo wacho ni twak ma genuine en twak mar oganda gik moko mineno gi gin cosmetic magi okawuon gin cosmetic dhi kuonde ma ji tiye sani kata jotelo kanyo osebiro mowuoyo dhi kuonde ma ji tiye pod idhi neno ka ji ng'iyore ni ng'ani ya kacha to kendo dhi especially sama koro imanyo jotelo Sani waseng'e maber, and I want to give you a typical example. Sani University is already a number of vice chancellors living, and Sani midwa take on the politics, madwa the around these universities. We have started seeing these things, and okay. Koro kik wuondre ni ati twak manyo jotelo ariyo romo Harambee House so shake hand go picha. To bende nyaka wang'i ane ni twak ni adier. Benyo en twak mobedo driven gi our problems. Koso nya en twak ma had another hand. Because we also need to start asking ourselves, what are the foreign masters' agenda? Yes. Yeah? We know Washington, we know Europe, we know everywhere. What is their agenda? What was their contribution to Agni? Yes. Yeah? Would there be something? Yes. Magi gik mwawacho. Yeah? Gin magi begi say, do they really, we really need, ngeni bang 2008, nitie agenda ngwen mani juu nego winjre. Yeah? To mara ngwen ni pok juu this reconciliation element. Koro bende nyaka wabed careful ni bende ok wa allow the agenda mar our development partners into our problems. Yes. Nyaka wadog piny mwangi ni shida wa en nang'o, shida wa no chako kanyo. Yeah?
to shida ni wanyalo loso bende ji nyacha kuwuoyo bende Jeff nyanyisa gima nie chunya adier ya to bende nyanyiso Jeff gima nie chunya adier to kase nyiso Jeff gima nie chunya to Jeff onyisa gima nie chunya to wang'iyo ni okay asega koso ni kama isekoso na kama koro wanya move forward na mae twak ma ji nyabedo mane twak madwaro mane twak madwaro erokamano ahinya daktari agoni erokamano kuom chopo aneno ka inyiso ni thuolo ok marwa kata kamano agoni erokamano kuom chopo achiel kachiel odiochieng' ma kawuono e Lulu TV ka bende warango weche matimore koni kod kocha ni an Jeff Mbaka daktari erokamano erokamano ochakora kendo ritu masani kendo nin maber